mar Hoho mar Okak wadhi e kaunti ma Homa Bay. Obila e boma ma Homa Bay omako ji 11 mane oyudi kaloso bok ma bandia mag tich ka giwuondore ni gitiyo e piny owacho mar kauntino. E chenro ma sani dhi nyime mar nono bok mag jotije e kauntino. Jogi ne omaki e cyber moro mantiere e boma ma Homa Bay kama ne obila ogogi e gono ka giloso bok ma bandia mag tije ne moko kuom jogo ma wuondore ni gin jotije mag kauntino. Achijego ne oter e tesend obila ma Homa Bay kama odinnegi ka nonro dhi nyime ka obila ne ong'wano gigo mane gitiyogo e loso barupe ma bandiago. Bende jatend migawo mochung' ne telo e chenro mag tudruok kod piny owacho e gwenge mag kauntino Mercy Osewe owacho ni achijego pod ibiro geng'negi kendo obila ogolo siem ne joma nikod paro mar tero barupe ma bandia mar yudo tich ni ibiro makogi. Koro kawuono jogi ne bedo audited. Koro ne wadwaro ni kawuono kapok iyudo msara mar dwe dweni to nyaka igol karatese manyiso kaka nondiki, karatas kata kane nyaka inyis kane otimni interview kaka niyudo tijno. To waseyudo ni nitie ji mang'eny maonge karatese go. Gin jok moko manondik andika ma kata interview ne ok otimnegi to nomigi jomoko mi msara mamalo, jomoko ondik ma kata karatas mar certificate gionge go. Mar ariyo nitie jomoko mondik machamo msara to ok bi kata e tich, gitiyo mana e town kae, waluongo gi ni ghost workers. Koro kawuono jok mane ong'eyo ni idhi tim verification to ne onge karatese gi, noringo giyudo cyber cafe moko e town kae ma giwinjre go mane losonegi karatese ma fake. Koro jowa ma intelligence ne owinjo wachgi ma gisedhi mane wayudo ka jogi obet kanyo kendo mana jowa ma tiyo Homa Bay ka obet kanyo ilosonegi karatese ma fake. Ma koro ne polise okonyowa ma wasebiro mokelgi kae ka police station ka wayudo ji 11 to kata e kompyuta kanyo wayudo barupe mang'eny ma gisebedo ka gindiko ni ji. Koro wakwau jopiny, kuneno jok man gi wasiwasi kaka sani ne gima timore ni, mondo wagol nyawawa matiyo e county ka. Mano e kaka inyalo golgi. Tinyalo golgi mana ka gibiro kendgi tikwano wigi, ting'e ni ma ng'ane to oting'o certificates ge, bende ing'e ni magi ang'owa, magi e gigene mosomo, to somo kiwango ni nyaka e kiwango machielo. Kawuok e kaunti.